Penje laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Kawuono wadwa go mbaka kotenore kod chandruoge mathoro mako joma mine. Gin chandruoge mage? Kapok adonje twak kata kapok anyisi ni gin chandruoge mage, miya thuolo mondo mi warwak daktari marwa ni machiegni e penj laktar. Moribo nyisowa nyingi, in wuod kanye, ilony e tuoche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Pero kamano Ruth, an iluonga ni Dr. Ephraim Ochola. Awuod Mbita Mfangano. Adil gi tuoche thieth ma joma mine. Erokamano nya daktari. Wamor mar bedo kodi e penj laktar. Thoro wach kawuono en tuoche mathoro mako duong joma mine kata vaginal infections. Ineno ni wago mpaka ni koso wateni gi kidi matino. Erokamano Ruth, en aduoko erokamano kuom luonga mondo mi wawuoye e yore mek tuoche mathoro mako joma mine e yor kaduong joma mine. Nikech gin gima bedo very common. Wawacho ni en shida ma ng'ata mamiyo thoro bet godo. Koro en topic maber kwalalore. Joma mine mang'eny thoro bedo kod infections mag kaduongi. Wabo kawo ringre ng'ama miyo kaeto seche mowacho ni duong joma mine, wanyalo ng'iyo ni wawacho kanye, nikech ing'eni duong opogore daktari. Koro inyalo nyisowa ni ka ema kawuono dwa kete maino kawuono thoth tuoche kata thoth chandruoge mathoro mako en kama e system mar ng'ama miyo kwa kete yo machuok. Koro waneno ni mae mwaluongo ni genital tract mar ng'ama miyo. En yor nyodo mar ng'ama miyo. To yor nyodo mar ng'ama miyo chakore gi piny. E picha kae nitie komokwa onyiso maber, lakini nitiere dho vagina mwaluongo ni vulva. Kasto koma kwarni kae koro e vagina. Kasto kwa dhi mbele to koro wayudo mfuko mwaluongo gi dho ngere ni uterus. Kasto malo kucho to koro nitiere fallopian tubes gi ovaries. To kawuono kwadwa wuoye e tuoche mamako kaduong joma mine, apani wabro wuoyo ng'enyne wabro dwel mana e duong ng'ama miyo piny ka. Dr. Ephraim, seche wawacho ni vaginal infection kata tuo mamako duong joma mine, wawachang'o? Seche kwa wacho vaginal infection, mani ng'eni wawuoye gi malanda kabisa. Malach kabisa. Nikech koro wachako paro ni to en ang'o kidienje mage mek tuoche mamako kaduong joma miyo. To kwachako wawacho ni tuoche gi nyabedo bacterial infection, ginyabedo viral infection, to ginyabedo fungal infection. Magi kaluwore gi kute makelo tuoche gi. Koro kaluwore gi kute go wanyacho ni en bacteria gi ema kele, en viral kata en fungal. Makoro magi kidienje adek madongo. Bacterial, viral kata gi fungal. Te kidienje gi magi mathoro bedo mang'eny? Bacterial? Kidienje gi mathoro bedo mang'eny kabisa en fungal. King'iyo nonro, literature wacho ni 3/4 adek ewi 4 mar joma miyo e kit ngimagi nyaka gibibede ni gin gi fungal infection. Nyaka bibede ni fungal infection obedo gi dalili moro ni fungal infection okadho kuome. 3 ewi 4. Seche mowacho fungal infections gi Dr. Ephraim mabende mathoth ni mako joma mine, magi wawuoyo kuom infections kaka mage, ang'o matimore kuom ng'ama miyo, kata wanyalo mulo bacterial matin kod viral bende matin? Kwachaka kodwa wuoyo kaka vagina mar ng'ama miyo ningoro bede. Iyudo ka nitiere nga e vagina kanyo nitiere nga bacteria moko mabeyo. Mwaluongo ga ni lactobacilli. Gin bacteria kata mana e del nitiere bacteria moko ma gin gikonyo dendi. Gimbe gikonyore lakini gin bet gi kanyo konyo del. Tiyudo ni bacteria gi mondo mi gibede e vagina kanyo, gi maintain gimwaluongo ni pH mar vagina no. To pH no onigro bed ni en acid. Acid chande ang'wa chiwne example gi pindim.
pindim mane acid Wach okech. Kech wach. To koro buru to koro en basic. Koro environment mar vajan onego bed ni en acid. To gimomiyo environment onego bed kamano, okonyo mondo kik tuoche bedi. Mano bende is a way mar protecting. Koro ka pH no ko odhi mobet malo to nitie gik ma grow. Koro iyudo ka fungal go grow. Koro iyudo ka nitiere bacteria moko ma koro kibeyo. Gimbe ka gidonjo to gi interfere gi bacteria moko mabeyo ka to interfere gi pH no. Koro iyudo seche moko ka bacteria moko bende grow to cause infection maluongo ni bacterial core infection. Koro kendo ka gi interfere gi pH no to koro fungal ka be grow. Koro mineno ka ng'ama miyo sana mwaluongo ni yeast infection kata kidhi no daktari to nyisi ni gi candida. Candidiasis, candida no dongere waluongo ni candida albicans. En fungal. Koro en very common to grow kaluwore gi thuolo moyudo. En ni environment olokore, koro nyalo grow kata immunity mar del odok piny matin. Yeast infections, othoro ga bedo mang'eny mokalo, tiende ni ka pH mar duong' mamiyo lokore to inyalo bedo kod yeast infection. Moro, ang'o manyalo chwalo mondo mi pH ni olokre daktari? Pimonwa ni ka bakteria gi maricho odhi oloko pH ni kaito fungi ka bende dongo, ng'ato nyalo bedo kod yeast infections. Ang'o mathoro loko pH mar duong' ng'ama miyo ma ang' nokete ong'ala mamalo mar yudo kata yeast infection ma wadwa kete maino ni? Koro king'iyo nonro maber, iyudo ka gimak maintain that pH en bacteria moko mwawacho ni mabeyo ka. To inya yudo seche moko kane in kata gaonda gi homa to idhi timuonyo yath antibiotics. To antibiotics ka nego kute ok oyier monego. En konego to nega te. Koro iyudo ka seche moko nithiedhori tuo moro to in on antibiotics. To iyudo bang' kisetiyo gi yath to koro kendo koro discharge in go piny kocha. Gima notimore ni seche mani muonyo antibiotics chande tinego bacteria minego nyaka bacteria mabeyo. Koro mi interfere gi pH ma piny kacha ka. Koro iyudo ka kendo koro chiwo room mar ginene mar fungals go grow. To iyudo ka nitie gik moko machalo kaka pregnancy. Watemo wacho ni pregnancy seche ma in pregnant cha seche mipek to dendi kawo immunity mari duoko piny. Koro ka immunity mar dendi ni piny to koro miyo thuolo mar gik moko machalo kaka fungi kande grow. Koro iyudo ka mano affect immunity mar dendi. Nitie tuoche moko kaka diabetic mamiyo immunity mar dendi dok piny. Nitie tuoche moko kaka HIV infection makelo kiwango mar immunity mari ni piny. To miyo thuolo mar gik machalo kaka fungi kande dhi malo. Nitie thieth moko kaka wawacho kaka chemotherapy, yien moko ma ji muonyo kaka matelo immunity mar del piny kaka steroids. Magi ka dendi odok piny, askeche mek dendi ni piny, to miyo gik machalo kaka fungi go koro yeast go dongo. To komagi nyadonge maber kabisa to en ka duong' ni kocha. To ipimo ni gik mang'eny nyalo miyo gini timore. Kuom ranyisi ka ng'ama miyo nigi opek, entiere kod ich, weche mag diabetes kata mar sukari, daktari antibiotics bende semulonwa nikech antibiotics gidhi to nego nyaka bakteria mabeyo ma ang' nomi ng'ato bedo kod thuolo mar bedo kod yeast infection. Oral contraceptives, tiende ni yedhe mag komo nyuol kaka neno e picha wakani, mulna kamana matin daktari. Koro iyudo ka awacho tani hormones. Nitiere hormones madel nitie godo ma affect the pH. Koro kaka oral contraceptive mineno wawacho no affect the pH of the vagina. Nitiere hormone moko kanyiluongo ni progesterone. Progesterone affect the pH of the vagina. Otemo mondo odhi malo matin. To kaka wawacho ni ka pH no owe bedo ma acidic chande to koro fungal ka nyalo grow. Koro kata oral contraceptive affect the pH of the vagina.
Kapok adonjo e kidieny machielo kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni nitiere kod yeast infection kata vaginal infection, gik moko kaka stress, kaka koso nindo ma ok kare ahinya ma bende thothne timorega ne joma mine. Magi bende nitiere kaka nyalo loko system mar ng'ama miyo. Wawacho ni stress affect immunity mar del. O strain askeche mek dendi to askeche mek dendi dok piny. To kaka nowacho ni dok piny mar askari miyo gik moro amora kata gik moko mane askeche onigore bed ni golo nyalo koro bet malo. Koro yes, wanyacho ni stress ka askari mek dendi odhi piny nyalo miyo fungal yeast infection bedo malo. Mori nyalo mulo no mula gino ka maka ng'ato neno to nyalo chichi nyaka bede ni nitiere kod infection. Erokamano Ruth, wawacho ni dalili ma nyiso ni inya bedo ni in gi yeast infection. Dalili mokwongo en gik ma wuok kaduong'ni. Wawacho ni discharge. Ng'ama miyo moro amora to nigi discharge. To nitie discharge ma normal. To ma ka yeast gi grow to koro iyudo ka discharge no pogore. Sana iyudo ka en gi whitish discharge. Onya bedo ma very thick to en white. Ka seche mowuok no tiyudo ka koro owuok gi ilo iguonyo piny kucho kabisa. To koro ka hilo no beti tiyudo ka nitiere gima luongo ni inflammation. Inflammation okoro iyudo ka kucho bet makwar. Obedo inflamed to ili to seche moko kata kiromo gi wuon pachi to koro nitiere some burning sensation nikech friction ma betie chande. To ng'enyne iyudo ka discharge cha emiboneno ka bromi alert ni discharge ma white thick topek nyisi ni there is something. Koro iyudo ka nitiere itchiness, tiyudo ka en sore. Kaso because of that inflammation kiromo gi wuon paru iyudo ka koro nitiere burning sensation moro kanyo. Koro ineno ni nitiere some mago dalili mek yeast infection. Iwacho nitiere normal discharge kod white discharge mabro nyiso ni ng'ato nitiere kod yeast infection. Mulnwa discharge ma normal mondo mi oganda ong'e ni ma ata en normal, mabiro rachar to pek ni ma ata ok en normal mana kaka iwacho. Joma thoth joma mine ibo bet ka ng'ama miyo ting'eyo discharge ma ng'ama miyo golo, though wawacho ni obet kopogore kaluwore gi cycle mar ng'ama miyo. Nitiere seche ma but mostly en ga clear. To ibo yudo ka seche moko omedore obedo a bit mucoid. En ga bit of mucus. Seche moko ka ichiegni chopo ovulation katikati mar period mari. Koro nitiere clear, normal to ken fall onge gi smell. To ineno ka en clear. Onyalo increase to bedo mucoid towards ovulation kaso bedo normal. Seche mano is a normal cycle gi discharge ma bedo ma kawaida. To koro kochako bedo ineno ka en white ochalo yogurt en mapek. To bendo bedo accompanied gi dalili mowacho mek guonyo gi soreness no. Tineno ka bedo ni seche moko seche ma ibedo gi yeast to seche moko nya bedo gi koro harufu moro chako wuok bende. Kono ni koro kato infection nya bet. En mana kaka Dr. Ephraim owacho gi magi ranyisi ma kineno to inyalo chichi nyaka bede ni nitiere kod yeast infection. Wacho no kacha ni iwinjo ka gima kaduong' ni ili ok kamano daktari. En kamano seche ma iriwori gi wuon paru ibro winjo rem, ni wacho ni irritation koso rem, pain, irritation. En rem moro machalo gima rewni wang, burning sensation. En rem moro ma burning in ma during koso after. Ibro winje after sana. Mostly they feel it after sex gi burning sensation. Kaito bende wacho no kata nyalo neno discharge mano en gigo mawuoga kuom ng'ama miyo. Kineno ka beto loko rangi en rachar to beto pek tik moro bendo biro go mok ber ahinya, mano nyalo bedo ni nitiere kod yeast infection. Kaito bende seche ma iolo pi bende biro bedo kod burning. Ok ni en painful, ok en ni en rem, to en kagima orewore. Waka uyueyo ka waduogo kineno ranyisi gi enang'o gini monego be ni timo mapiyo kaka nyalore. Complications mage mathoro bet kidhi mabor kikisudi.
Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Ramogi. Regulation occurred through Gimilong public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ngany seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kane. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumo. Wantiere kod Dr. Ephraim e studio ka wang'iyo yeast infection kata tuoche mathoro mako duong' joma mine wadendo kata gi dhowegi ni vaginal infections. Ka waketo maino e yeast ka nikech e mathoro mako joma mine. Daktari ng'ato neno ranyisi gi kaka ipimonwa ranyisi gi. Obiro iri ni daktari asebedo kaneno mage ma asebedo kaneno mage ma ukang'eyo ni nego beni ng'ato neno gigi kuom thuolo marom nade kapok obiro ir laktar koso nego beni ochako nena ranyisi lokruok e system nene itoringo dhi ir laktar. Ka osebiro iri utimo diagnosis nango mondo mi yangi ni ma en yeast infection. Erokamano sami neno dalili gi onengore beda ni immediately idhi neno daktari. Nikech kiseneno ka ok en gima kawaida. Koro ber kidhi neno daktari machiegni kodi. To mana kaka tuoche mamoko kidhi neno daktari nyaka okuongo bed piny mugo mbaka mokaw history mari gi shida ma in godo mokelino. Koro ka en shida madhi gi your infections gi to obro penji kaluwore gi discharge no thuolo misebedo gi discharge no ka nitiere dalili miwinjo mwasewachogo. Koro ka daktari oneno dalili go te kasto wadhi e gimuluongo ni examination.
thoro ne nyaka o examine mongi to ng'at man gi discharge ong'eyo physically koso discharge ne mong'eyo nyaka ing'i physically nitie gimwa tiyogo iluongo ni speculum examination ma joma mine nyaka idhi ming'i yor nyuol no ming'i ni discharge miwacho ni ng'eni ng'ato nyawacho kata ni en white to wat seke moko kata ne en yellow koro nyaka idhi ng'i mi tim ne examination mi tim that speculum mi dhi ming'i okay koro kwa wuoye wach diagnosis chutho onengore bed ni wakao swab kanyo wakao discharge no nitiere gima wakawego to watere lab to wadhi ng'iyo kotere lab to biro golo ni gini ne en yeast koro koduogo to nyisi ni en albicans kaso albicans ni nitie yath matiyo matieke koro seke moko bang' thiedhe no bende nitiere kaka wacho ni sana gigrow nikech pH mar vagina seke moko bet ni no bedo interfered with koro kata pH mar vagina no bende nitie yath matiyo godo to just harmonize that pH. Daktari e duong' mamiyo isetimo nonro miyudo ni entiere kod yeast tiende ni dhi mi iyawo ming'iyo miswab mitere lab mineno ni en yeast bentiere ga thuolo ma yeast infection yowe modongo ahinya mowuok e duong' mamiyo ka gima koro idho nyaka cervix ka mano kaponono ni ok ang'eyo ka gik ma kamano nyalo ga timore. Koro ng'enyne yeast infection kobedo chronic nitiere dalili nikech dong' ng'eni duong' mamiyo no to ena awach ni en barabara kadhi adhiya odhi adhiya nyaka uterus modhi nyaka tubes modhi nyaka malo kocha it is an open thing koro ng'enyne ang' wawuoye complication kokithiedho yeast no to ng'enyne koro yudo ka ong'eny vagina ka vagina ka emogro because of the pH mantiere kanyo koro yudo seke moko malo kocha pH ma malo kocha might not bro bet mopogore gi mantiere piny kae. Weche maliekore kor pap daktari ni ng'ama dichuo samoro nyalo miyo ng'ama miyo yeast infections nikech itudo ga weche mag bedo achiel kod tuoche mopogore opogore kaka STIs kod weche makamago. Yeast infection bende nyalo yud kuom riwruok gi ng'ama dichuo. Erokamano Ruth, gombo mondo awach ni yeast infection ok en achiel kuom STIs. However, to kipenjo ni bende ng'ama dichuo nyalo miyo ng'ama miyo yeast infection yes to ng'ama miyo be nyalo miyo ng'ama dichuo yeast infection yes inya yude e yor riwruok mar ng'ama miyo gi ng'ama dichuo yes ma onyalo landore e yore mag riwruok seche ma ng'ato entiere kod yeast infection weche moko iwacho ga bende ni samoro ka ng'ama miyo tiyo kod yogurt inyalo madho yogurt kata chak ma upuo chak ma wach kotenre kod koro kwadok e weche mag acid base weche mag pH mar yogurt kachiel kod mar duong' ng'ama miyo ni kaponono nyalo tiyo kod yogurt bende mar luoko duong' ng'ama miyo kanyo bende nyalo duoko pH neno e wang'e mulna kaka jalony kotenre kod weche maliekore papgi ok iluoko owacho ni vagina kanyo owacho ni en oluokore kende it is en machine maluokore kende koro ok onegore bed ni iluoko i vagina inside vagina onegore bed ni iluokore kende luoko makanyo onegore bed ni rumo at the vulva ma inside not oluokore kende to kadok e penjo ni mokwongo mar ni giwachore ni yogurt konyo e weche mek yeast en adier to nikech koro wawacho ni gimomiyo yogurt poto en bacteria nitie bacteria e yogurt momiyo yogurt poto nga to bacteria mantie e yogurt cha en mwaluonge ni lactobacilli to lactobacilli gi emo wacho ni nitiere vagina kae gi gine bacteria maber ma maintain the pH of that vagina koro kimadho yogurt
the original yogurt wawacho ma onge skari nitiere moro yogurt ma flavored ma flavored no in fact ma flavored does not help nikech okikony nikech ma flavored no bacteria kata maricho ohero skari koro moro ma onge skari no kimadho to increase imedo kiwango mar lactobacilli ka idendi koro lactobacilli ka gima gibro timo gibro dhi maintain pH mar vagina cha to koro miyo gik machalo kaka fungi gi ok grow ok en ni kidhi olo yogurt piny kocha en ni koro kitero kimadho yogurt to lactobacilli kai bet mang'eny e dendi to konyo pH ko koro yogurt no en one of gik bedo encouraged in terms kwa wuoye weche ma preventive kwa dwaro prevent recurrent infection nyanyisi ni it's good nyaka that natural yogurt mondo mi omed lactobacilli mondo mi wa maintain pH mar vagina yes omiyo we attend kanyo kidi matini weche mag luoko duong joma mine daktari kata kamano weche mkapo kwa donje thieth nikech osetim nonro miyudo ni to yeast infection kaka laktar nyaka ibed kod yo ma obidhi yo mopuodhi yo misomo kaka laktar mar thiedho yeast infection kata kamano kaka moko gibeber ka wawuoya mondo mi oganda ong'e ni kata wacho dok ni wacho magi salun wacho gi e chiro to in kaka laktar thothne okipuodho iwacho ni encourage madho yogurt ma natural moko mede sukari konyo balance pH mar duong mamiyo wach mar salt bath ni joma mine ka Saporo inyalo bedo pi mamor mantiere kod chumbi mondo mi okonya luoko system ainya gi piny koni ni wacho ni ok luoki rumo gi valva okanyo ni ma abende gin maliekore pap e chiro mago to maliekore pap e chiro iyudo ka kwa thieth kanyo ka wawuoye thieth nitiere thiedho kaso bang' kose thiedhi wawuoye preventive inyisi ni kaka inya geng'o ndalo mabiro tiyudo ka ndalo mabiro no wawuoye mana gima luongo ni hygiene perineal hygiene mar kachien ni kocha ok en bedo pi mar chumbi ok en bedo pi mamor en mana maintaining hygiene bomo ka wawuoye weche ma nanga ma iye panty use cotton pants yudo kwa wuoye weche mag hygiene go wawuoyo tiyo gi probiotics go eko ma yogurt no bro biro to en mana madho eken ginene oken luoko godo omiyo joma mine thothne yore mag tudruok mag mbui daktari kawuono yango ni kikiti kod yogurt kikiti kod gimoro amora e duong'ni kitimo mano to inyalo kelo chandruok moingo kaka onego bed nobet kato wacho ni kata luoko bende kaber to kik iluoki gik mana e valva gi oko koni daktari isetimo nonro miyudo ni ma ato yeast infection mulna ni thieth thoro chalo nade koro gima timore kiseyudo tuo ni yeast infection nitiere yath mwaluongo ni antifungal to antifungal gi gin yien mantiere gin available gintiere yudo gi yot nikech ging'eny koro nitie yath mimi mabro nego kute mek fungal go mabro nego yeast go to bang' nego yeast go nitiere yath ma kendi nya tiyo godo to ma balance pH mari koro kindi yath matigo mantigo yeast go nitiere mimuonyo nitiere mabedo inserted piny kocha to nitiere moko mabedo cream ma cream chande wach ni mo chal mo miwiro koro gin kidienje mopogore lakini gima gitiyo to en achiel mori nyalo nyisowa ni yedhe gi thoth ne ng'ato tiyo godo kuom thuolo marom nade kuom ranyisi ka en yath ma isoyo gi duong' mamiyo e seche ma isoye ni nitiere okang' monego bed ni luwo kotenore kod weche mag hygiene kotenore kod kaka onego bed ni soye kapo nono ni en mimuonyo inyalo muonye kuom thuolo marom nade kod weche ma kamago nitiere ma imuonyo ma nitiere ma ibodo ka daktari nyise sani ma imuonya dichiel ena one off kamano one off nitiere mimuonyo madhi ndalo 5 okay to nitiere ma isoyo ma bet ma ndalo 3 nitiere misoyo ma bet ma ndalo 6 nitiere misoyo ma nyabet kata ma ndalo 10 to bang' kise thiedho kanyo daktari nyamini bang' ma
koro chakiti gi mar balance pH no. Koro bang pH no, then the third step nyaka wuoye weche mag preventing it. Koro preventing it kanyo daktari nyaka bilalre kodi e yor machalo kaka hygiene go, lewni mirwako go, ma iye go, kod tiyo gi gik maluongo probiotic ma wawacho machalo kaka yogurt go, weche machalo ginger ka gin probiotics. En penj laktar ko kaliramo gi TV ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. Ephraim e studio, wang'iyo kata yeast infection kata tuoche mathoro mako duong' joma mine. Kik wiwil ni kiwinjo rem kata rewni seche ma iriwori gi jaodi ka intiere kod discharge, igolo gik marochere to pek to samoro nitiere kod tik marach, nyalo bedo ranyisi mar yeast infection. Ka waduogo to wabong'iyo kidienje mopogore opogore mag discharge seche ma daktari osethiedhi, bende pod inyalo somo ni discharge ni chal nade, wabo bedo kod picha maber mokalo, omiyo kadwa ni bed mabor kata matin. Kae to kibet kod yeast ni ma ok ithiedhe to complications ge thoro chalo nade. Kik wiwil daktari nowacho ni ena yo moyawre ma koko bedo controlled gi piny ka to moro nyalo kendo kelo chandruok malo kucho e nyodo ka achiel kod fallopian tube nyaka samoro e dag tong' mag joma mine. Kikisudi chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D*860 *418# Ramogi TV enod jower duto. Chenro mar jugo sachi kata omenda ma iyudo e ohandi ka iketo gi e account mari mar kungo. Kalure gi kaka ndalo sudo pile pile e kaka tuo mareno medra meda. To gi kaka ng'eye tuo mareno ibo luong ni mixed amnesia. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Watu wenye tunabeba ni watu wenye wanaenda kazi airport, wanaenda kazi SGR. Sasa saa hii hawaendi airport, saa hii hawaendi. Ng'anyo medo rocho chenro makagi kacha ka ng'ata chielo negi Kakamega kendo bila norida rita e alwora mar paw ndege ma JKIA. Honorable Rosalinda Soipan Tuya AGH, Cabinet Secretary, Minister of Defense. Edan Duale koro wil kendo wale ne tele migao mar alwora ka Soipan Tuya ochwale migao mar lweny. We cannot kill our people, and the time when we are mourning them, we are looking for officers. I am in total disagreement with James Agriole. Duond bura mar ODM oyudre i lweny e kind jokanyo e wi okang' mar dwaro tiyo gi sirikal.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wasingo kacha ni ka waduogo to daktari bro paronwa discharge kaka chal. Kineno marachar mapek moro golo tik inyalo bedo kod yeast infection. No wacho ni diere ma ng'ato ovulate kata diere makoro tongo ikore ma ng'ato nyalo mako ich to thothne en clear otimo othinyo kama onyalo bedo no yuare mano bende na discharge machielo to thothne en onge gi tiko kodum kata matin. To kopogore kod mago bende wantiere kod discharge mopogore daktari mana kaka wanene picha ka mori nyalo wuotho kodwa mondo mikawa ka to joma mine nyalo ng'eyo discharge mawuok e dende to ng'eyo ni mato Dr. Ephraim no wacho ni en ma gima ero kamano Ruth wacho ni discharge e dalili mokwongo mar infection mar vaginal infection to discharge ni bro nyiso kabind tuo ma inya bet ni ntiere godo to bende koro wan gi chat ka monyalo wuotho mondo mi wang'i no wacho ni yeast infection and white kineno white mathik sana ubet ni en yeast infection gima luongo fungal infection to kopo ni discharge mari neno ka en yellow chances mar other bacterial ratom gine sexual transmitted infection moko machalo ka gonorrhea gigolo yellowish discharge to kineno ka discharge migolo en remo rakwar onya bedo ni en period mari ma kawaida igolo remo to ka nitiere infection e cervix gima luongo ni cervicitis koro en ogolo remo en remo ineno ka discharge ni no rakwar nitie gik mabedo growth moko mabedo e cervix kanyo waluongo gi ni polyps go koro polyps go bende kopo ni bleed to en remo ne mawuok koro kineno remo to nyisi ni chali remo ni ya malo oya e cervix oya e ufuko mar nyodo nikech mana cervix no bende mana ufuko mar nyodo seke moko remo kaya gi malo kocha nikech oya gi malo kocha to riwore gi discharge moko to ko yudo ka en kala ne koro pink nitakendi koro agnoa luongo nade gi dholu ochal gi kala mar screen wane seke moko mano inflammation oni mane cervix kata vagina pink kacha to ko en grey kino ka obiro ma grey mabiro rateng mano bende infection no yae vagina kanyo to ikose gi bacteria en gima luongo ni bacterial vaginosis to bacterial vaginosis ni kopogore gi bedo grainy en ga gi dung moro ma specific machalo mar rech koro en kineno ka discharge grey to ipenjo jatuo to nyisi ni to dung nang'o ibedo ka dung mare chalo mar rech koro ing'eni en bacterial vaginosis koro ibedo ka yadhe pogore gi mar yeast cha ni chiwo antifungal koro kati chiwo antibiotics to no wacho ni ma kawaida cha to en clear en gine ma clear en healthy discharge yudo ka en normal seke moko seche ma in gi ich seke moko sa ovulation kata ka en hormonal balance seke moko yudo jatuo biro nyisi ni en gi gine en gi discharge mang'eny lakini en clear koro gima chande en ni obiro mang'eny koro biro ne mang'eny no nyiso seke moko ni hormones gemo emopogore kata seke moko bet mang'eny nen wakati motimo ovulation kata bet mang'eny nikech koro pek lakini infection to onge koro mano ina mopogore mek discharge kaluwore gi situation mar mamiyo adwoki chien mana matin Dr. Ephraim seche ma ng'ato tiyo gi yath ni wacho kacha ni kapo nono ni en yath mimuonyo daktari bro wuotho kodi kendo bonyisi ni yadhni onego bed ni muonyo kama mori nyalo mulonwa matin seche ma ng'ato nitiere thieth bende oyiene mondo mi oriwre kod jaode nikech ni wachonwa ni ng'ama dichuo nyalo chiwo ne ng'ama mine ng'ama miyo yeast infection vice versa kamano seche ma ng'ato ithiedho to kae pod otiyo gi yath onyariwore gi jaode but koro daktari bro nyisi ni iti gi gima luongo ni barriers nyanyisi ni ka nikech unyaromo gi jaodi to tuoni nyalo bedo transmitted mokwongo inya thiedho ng'ama miyo thiedho imiyo yath kata ng'ama dichuo to seche ma pod gine thieth mithiedho ni to koro gitiyo gi condom gitimo barrier method mondo meki gitim that co-infection. Yes. Koro okinya nyiso ng'ato ni semoko ine thieth 15 days. Koro 15 days gi
okinya romo gi partner mari lakini nyake imiye education ni kuromo to kuri tiyo gi barrier seche ma podin seche ma ji man ine thieth to ka beto ber kithiedho ute seche ma ng'ato nitiere kod ich mulna pregnancy kod yeast infection ng'ato nitiere kod ich opek nitiere kod yeast infection iwacho ga ni joma mine mapek nitiere yedhe moko onego bed ni gitiyo godo ma bende ok onego bed kata ne gimuonyo thothne joma mine mantiere kod yeast infection utimo nang'o kata ikonyogi nang'o to bende onyalo rocho ich ma ng'ama miyo ni oting'o. Erokamano wawacho ni bet mapek en thuolo mar bedo gi yeast infection. Koro yeast infection wacho ni en tuo ma common, very common kuom mine mapek. Koro ka ing'ama miyo mapek bedo gi yeast infection ok onego bed ni bet gima wendo kuom kik mi wasiwasi koro nikech en gima pregnancy chande o contribute oduoko askeche mek dendi piny ochako bedo gi ichcha bochako interfere gi pH mar your vagina koro fungal infection kande odongo kanyo kabisa koro joma pek go nyaka wathiedhi to mostly yeth mwatiyo godo gin yath mar safe na ich koro yudo ka most yath mwitiyo godo watiyo gi yath matiyo mana local e vagina kanyo koro first line wamiyo gi pessaries clotrimazole pessaries ma bedo inserted kanyo to clear the yeast infection mantie piny kanyo to ni wacho ni bende koko thiedhe nitiere problem onya kelo ne ng'ama pek onya kelo problem ne ng'ama pek kokithiedho yeast onya miyo nitie gima pi ma moluoro nyathicha nyalo break onya miyo pigcha break koro ka pigno break tinyalo inyalo miscarriage inya bedo gi preterm labor koro mago complication manya biro kopo oko thiedhe to bende kokithiedhe seche mano wacho ni dalili ka inya guonyo kacha to ibedo gi cracks moko kacha tibedo gi raw area chances mar infections moko bet kanyo bende koro bedo malo wawere gi mine mapek. Dr. Ephraim wadhi mine ma koro ok pek to nitiere kod yeast infection to kothiedhi complications ma thoro bedo. Koro complications kaka nwawacho manyalo thoro bedo sana sana kata mine ma moki pek seche ma isebedo gi yeast infection chances mar pH mari mar vagina kacha is not stable chances kata mar other co-infection moko mwacho mak bacterial infections are also very high koro yudo ka ibedo gi infections go to okithiedho chances ni ginyalo idho malo magi affect kata ofuko magi affect kata mana tubes meki are also very high yes. Ma onyalo rocho nyaka onya rocho kata mana dwaro mari mar ich ndalo mabiro makabeto nego bed ni ithiedhe mapiyo piyo kaka nyalore mondo mi wageng' kata kaka bedo ng'ato bedo uncomfortable kaka ponono ni dhi molandore kata motegno kod weche makamago. Nitiere paro moro ma ng'ato paro kanisa moro ka nitiere kod yeast infection daktari to chiegni neno malo kata chiegni bet gi period to nitiere kaka seche ma oneno period seche ma oneno malo cha to remb period nyalo flash yeast infection kata nyalo ketho pH mar vagina mar duongne liekore koso ntiere science matine toke kanyo mano nitie gi science wawacho ni kaluwore gi cycle mari nitiere hormones kaka change kaka ng'ato bedo gi cycle koro yudo nitiere jomoko mamiyo miyudo ka seche ma gidhi e period ka gitiere ka period kama to gin gi shida mar yeast infection koro yudo ka gima timore ni seche ma cycle mari seche midhi malo cha nitiere kaka cycle no affect pH mari wa vagina iwinja koro pH mari vagina ni ko okethore tido ka yeast ka grow koro joma kamago gimwatemo timonegi en wathiedho yeast chande kaso wamiyo gi in terms of prevention wamiyo gi probiotic moro ma increase bacteria moko mabeyo ka lactobacilli ma maintain their pH ka
Koro kata ka gidhi malo to pH margi does not get interfered with. Mama utudore kod circle mar ng'ato kaka chal ma ok en mar papa nitiere kod science matin e. Wazo ni papa ka bende nitiere gik manya konyo matin daktari. En adier. Daktari mulna jago no mathoro bedo kod nitiere kod yeast infection. Bang' ndalo moko othiedhe ochako bedo kod yeast infection. Ng'at ma en osiko bedo kod yeast infection sate kata odoko ni osemiye puonj ni moro inyalo geng'o kata inyalo temo control kama ma en ng'at mantiere kod chandruok e dende wuon koso mana lifestyle ngimane. Yeast infection ng'ama kama gik ma bet wawacho ni gin multifactorial, gin gik mang'eny, ok en gimoro achiel. Tiyudo ka fungal gima cause yeast ni. Fungal ni iluongo ni infection en contact. Contact ne kata mane nanga, kata mane chochewa mwadhiegi. Fungal en komoramora. To fungi koyudo environment maber to grow. Koro iyudo ka nitiere jomoko maseke moko gik ma gitimo, gik ma gitiyo godo keto gi at risk mar bedo gi recurrent infection. To kaka no wacho ni seke moko in gi recurrent infection to in mibiri neno daktari to thiedhi, to seke moko partner mari bende nigi that yeast infection. Bang' thieth mari chaki bedo omiyi godo, then itemo bedo gi recurrent infection. Koro iyudo ka jok makamago ing'iye in totality, ing'iyo gigo te. Onya bedo ni ng'ama miyo ni period mare interfere gi pH mar dende. Tinya yudo ni ng'ama miyo ni seke moko nitiere problem gi hygiene mare gi this fungal infection. Inya yudo ni ng'ama miyo ni kaluwore kata gi lewni ma iye motiyo godo emomiyo bedo gi this recurrent infection. Koro chutho seche ma ithiedho ng'ato this fungal infection ber ka gibedo both partners mondo mi ging'e. Koro kithiedho gi ka ng'ama nigi recurrent infection to imiyo gi yath both. To bang' thieth tinyiso gi preventive measures. Koro preventive measures gi to gine long term to prevent this recurrent yeast infection. Wamula ne preventive gi kuom ranyisi wacho kata ni nyaka ing'i lepi ma iye, lewni ma iye nyaka luok maler, malaw gi pi maler ma kaber timo gi e chieng'. Yo machielo ni en kaka ni wacho ni choche ma ji tiyo godo, inyalo ng'e ni cho mitiyo godo chal nade. Ok ang'eyo kaka mano ng'ato nyalo control samoro itiyo e kama ji mang'eny tiyo kod cho kata e estate kata plot ma ji riwo cho kachiel kod bafa. Weche mag tiyo kod antibiotics mang'eny kaka nipimo no e kidieny mokwongo madhi manego nyaka bakteria maber. Moro kanyo inyalo mulonwa nang'o daktari? Koro ing'eni seke moko tiyo gi antibiotics ok inya geng'o nikech seke moko in gi tuo moro. To koro chutho ni kitiyo gi antibiotics for a long time mo interfere gi bacteria mabeyo ka. Koro nigo be ni bedo encouraged mondo i replenish bacteria mabeyo ka. The probiotics. To koro yo mo wacho ni wa replenish gigo nwatiyo gi probiotics. Gik mo wacho kaka yogurt ginigo mamedo bacteria mabeyo ka. Koro the other thing mapok wawuoye wacho ni ningori encourage for proper hydration, modho pi mang'eny ma dendi bedo hydrated maber. Mano bende konyo e yor geng'o that recurrent infection with those general hygiene measures. Daktari adoko ni erokamano mang'eny kuom yawo itwa kuom puonjewa kotenore kod weche mag yeast infection. Yeast infection iwacho ni ok en STI to kata kamano inyalo yude kuom inya yude kuriworu gi partner ni. Gima timore gi yeast infection ni joma chuo gin asymptomatic. Ok gionge gi dalili moro amora. Koro inya bedo ni in gi partner ni ng'ama chuo en onge gi dalili moro amora lakini en gi chances mar ng'ama miyo. Nikech environment ma mondo yeast to grow ni kuom joma miyo. That environment. Koro kanye magi dhi gi nya. Lakini ng'ama chuo to beda carrier. Enena carrier to miyo ng'ama miyo to kuma ng'ama miyo chande ma environment chande nitiere monyalo grow to bedo gi those discharge. Erokamano nya Dr. Ephraim adoko ni erokamano makende. Wach mogik minyalo weyo wagodo kotenore kod twak wa makawuono. Erokamano Ruth.
Aduoko erokamano kuom luong mugwela godo mondo mi wawuoye weche mek thieth. Gima nya wacho ne jowinjo ni gik mawuoyegi kopo ng'ato neno dalili. Gin gik moko miyudo seche moko ng'ato chandre lakini luoro kata dhi wachogi ema chande. Koro ber kidhi osiptal machiegni kodi gini gik mathiedhore mondo mi iyud ngima makare. Wiki kudi en gimani. Wiki kudi. Nikech ponono ni okothiedhi mede kaka ne Dr. Ephraim wacho cha, onyalo kelo ni complications mang'eny. Tiende ni chandruoge maluore mang'eny mokalo. Mafadhali chobri acho magi daktari tir mondo mi iyud konyruok. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi yudi kanye? Koro ng'ato kadwa tudore koda antiere Kisumu, antiere Equity Afya Kondele clinic. Ka ng'ato dwa tudore koda to bila kanyo oyuda. Sirikal tatiyo Oyugis, Rachocho District Hospital, ndalo Monday to Friday antie kanyo. Erokamano daktari, amor mokalo ka oganda wacho ni gini ni penj laktar gibiro mondo mi konygi, akwayo ni konynagi akonya nikech mago gin joa. Ageno ne yudo konyruok nyakwara Mugia Jwanga. Kikitem luoko duogni kaka ng'ama miyo gi gimoro amora ni keto gik moko kanyo kaka yogurt inyalo madho nikech en probiotic. To kik obed yogurt ma flavored, obed yogurt ma natural. Weche mag hygiene, ler mar del, ler mar lepi ma iye nyaka ng'ima maduong' mokalo. Tok mano kende iwinjo ni joma chuo gin asymptomatic, tiende ni ginyalo bedo kod yeast infection, tok gibi neno ranyisi to in kaka ng'ama miyo nikech kaka uchwe inyalo bedo kod yeast infection ma bende nyalo kelo ni ranyisi mang'eny mamoro ok mit ahinya. Ponono ni konyori waduoko erokamano makende ne daktari marwa ne jogo picha ma wane team maduong' momiyo chenro ni obedo kaka en ni aduoko ne erokamano. Kachiel kod in jahera mar chenro ni wamed mana kete ka kwayudo konyruok, kwayudo puonj mondo mi wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.